Ero kamano kuom kit Ramogi TV kaendi. Koro wachaka ni chenro mar kidieny mar ariyo mar duol kamogo e mbaka gi welo amodhi almosi chopo e studio ka. Honorable Kennedy Obuya nitiere kaendi jakom UDA Homa Bay. Ero kamano nyako mwa sechegi. Honorable Kennedy Ondiek bende nitiere kaendi jakom mar Progress Plus Alliance. Ero kamano nyako mwa sechegi. Obuya wachaka ne kodi wach mar yiero mar jo IEBC. Ni neno ka koro jatend piny Kenya oro nyinge mar ji auchiel ko tutingo nyaka Ethicon kaka jakom mar IEBC. En yiero mane kare koso. Ero kamano ahinya mokwongo yie amose nyikwara moga jwang jowinjo magwa gi joneno amini sawauru. Ero kamano wadwa Trevor. Mokwongo yiero mar jogo matayo duol mar IEBC otimore kare nikech obiro in stages. Kapoko yiergi nitiere team mikwongo yiero miwalo kod ker miluongo ni IEBC selection panel. From IEBC selection panel list gi bedo forwarded ne institution miluongo ni the judiciary. Kasto ipuodhogi kod chief justice. Kasto gibedo gazetted. Ka gisebedo gazetted koka ging'iyo jogo gigo kugno jok gilando kombe mantie chakre chairman kod commissioners. Then jo Kenya mo meet qualifications ka bioro nyingegi koseoro nyingogi to gigo gi kogno. Ka gisego gi kogno to giyiero kaka en kar chairman to giyiero nyinge adek mabeyo to gitero ne ker nikech katiba omiyo ker mbi mar yierogi. Kose yiergi to ichaki duokogi ne selection panel mar bunge ma bende omimbi gi katiba, another independent institution. Remember, work the executive to the judiciary, two arms of government. From judiciary back to parliament. From parliament back to the executive. From executive now back to parliament. Kolo parliament koro dhi timo ginade. Dwa dhi gogi kogno mugi. Koro gidhi reject kata gidhi approve. Kamano. Omiyo yie gi kaka chenro no. Ayiego nikech gino wuok e migepe mag sirikal adek. Okay. To jo siasa ma opposition wacho ni nitiere kaka noko kawo pachgi. Kalonzo Musyoka wacho ni noko kawo pachgi e gini omiyo chal ka gima nitie wach moro. Siasa mar opposition dwa ni kawo pachgi nade to gicha bedo ga gazetted. Sama osechiw gazette notice. Ka nitiere ng'ama nigi sama ichiw ga gazette notice cha. Idwaro ni ka in ja Kenya man gi paro mopogore gi achiel kuom nying mora mora mantie kanyo kata nyigego te. Inyalo dhi do kata inyalo keto petition mari e committee ma okaw nyingego bedo forwarded to. Ni gik mokel ka gi gimotimo kani utime atok chik kaluwore gi chik makama. To pok waneno gini ka from inception kana ochakore onge Kalonzo pok nowuok modhi. Maybe samoro nikech ng'ate moro ma chunye go kudu ni nyalo yudo gimoro kacha owuok kotemo na owiro anono. Dibedi ma emomiyo sani koko gonduru. Mane kaka inene? An mane kaka nene. Kennedy Ondiek inene nango ngeni koro ute Kennedy koro abro lunga chelo Buya machele Ondiek. E yiero mar jo IEBC ni neno nango. Odhi makare koso. Era kamano wadwa Trevor mokwongo goiro kamano kaka mondo wayud thuolo mondo watwagi kendo wawuo gi joka nenam kaluwore gi weche madhi mbele e alwora magwa. Ahinya an kaka Kennedy Ondiek kendo kaka chairman mar Progress Plus Alliance ma bende en achiel kuom chama go iko madhi chiwo achiel kuom jochung' madhi laro kom mar kere Kenya ka. Adwa wacho ni wadhi golo president. Wadhi chungo jalno madhi chung president. Nyalo bedo kata an kata achiel kuomwa jowa ma wan godo e party nikech National Executive Council marwa ema biro romo e samo winjore to bas decide ng'ama dhi bedo presidential candidate. Koro nyiso ni party leader na Arnold Maliba nyalo chung president, anyalo chung president, kata ng'ama chielo ma wafil ni wanyado jogodo coalition nyalo bedo president. Nyiso ni an achiel kuom jok manyalo bedo jopiem madhi piem
laro ker mar Kenya ka. Wadhi donjo siasa mar higa mar 2027 sani waduong' mane IEBC kama nyiso ni IEBC ok inyal pogo gi siasa mar 2027 nikech target mar IEBC ma create sani en mondo ket lwasino ma idhi yier godo ng'ano madhi bedo ker mar Kenya. Waseneno kane wan gi Kivuitu, waseneno kendo kanyo wan gi Chebukati. Asara magigo osekelo kata sama ne wan gi Saka sana. But an kaka achiel kuom jogo makoro opposition ma benda believe ni sani an official opposition e Nyanza mangima nikech koro Raila Odinga oseriwore gi William Ruto gine sirikal. An kenda makoro adong' ka wariwore gi jowa mamoko kwa pingo nikech kata chieng' bende riwore e sirikal manywanda ni. Nyiso ni an makoro anyalo wuoyo. En gik madwa wacho gi ki jowa mondo winj maber. Namba 1. Chik andika mar chik mar IEBC pende mar 7 wacho ni president nigi teko no mar chuogo duol mar ji 7 mayiero jogo iko 7 bende madhitelo ne ochiko madhitelo ne IEBC. Tadwa wacho ni jowa nyaka chikit gi mos kendo giwinje niya sama nyocha oter nying mokwongo manyocha oter ni duol manyocha dhi goyo kogno jogo iko masani koro nitero ne president mondo mi otmigi nomination kata gwelo mondo mitergi e parliament nitiere nyinga 6 manyocha okotere list no mokwongo and okaluoro luongo nying ka nikech sani koro wadil gi ji mosendik nying gi kendo oseter. Achiel kuom gi luongo ni Hassan Nur kendo adwa ni joma nyalo loko Kiswahili obi olok ne. Hassan Nur en gi very close proximity yani en machiegni ahinya ga achiel kuom jalo ma oteno Raila Odinga miluongo ni Junet Mohammed. And adwa wacho ni defense by justification Hassan Nur onyuomo nyamin Junet. That is plain and jowa nyaka understand that. Sama koro en nying achiel kuom nying manyocha oter kane ok oter gi mokwongo. Ang'o momiyo nyocha medgi? Iwinjo to nikech an adhi piem gi jogi akia kata Jakom dhi chung president akia kata William Ruto dhi chung president but an ang'e ni party wadhi chungo president wadhi piem kodgi tidhi piem kod ng'ato ma already referee en chuor nyamin ng'ato ok nyalre and wano wacho niya ok wabiyie kaka PPA ka achiel kod muungano marwa mar vijana mineno sani waloso miluongo ni prison break. Kenya en jela wasebedo kwa loko mana jarit mar jela nyocha wan gi jela waloko Uhuru Kenyatta waketo jarit mar jela William Ruto jarit mar jela tiende ni pok wawuok e jela ma wantiere mar dhier ufisadi kech to gitabu mang'eny matimowa kaka sani ng'ato kwalo pesa mar thieth to wuondo wan okelo sha ng'ato kwalo ng'ato wan onge gi security e Kenya ka to tingo polise wa otera iti idhi chulgi e pesa nikech gidwaro pesa. Niwinjo ko wani wan gi state house mar deals koro gimadwa koni deal achiel mogo dhi through e state house en keto jok miluongo ni jo IEBC an wawacho ne joka nyana ma ok waluor kendo wacho without fear ni ok wadhi yie digo kura ka wan gi jogi kaka commissioners nikech kata Jakom be jogo osewuondo sate no wuonde ma kata Kivuitu jing'eni en ma no wuonde mokelo finally Kivuitu no goye piny. Even nitie ji mosebedo nyaka IEBC nyako swago ma wuodwa nokono ma jogi dhi mali to ok ochiko ite. An adwa wacho ni sani mondo mwadhi telo no mwadwaro kako ganda nyaka joma luong ni jo IEBC aidha ka Nyasaye osekonyo ng'ato hape odonjo to nyaka odhi ocham muma to muma modhi ochamo nyaka otigo maber to kwa chich e yo moro amora ni kura midhi go 2027 dhi chuno wabedo gi governors magowa piny kaka Gladys Giri magowa piny Omabika kadhi chuno wabedo gi Ochilo Giri mago pinjo Migori nothing going on ka nyongo manindo 24/7 ung'eng'e office ma doesn't know anything madhi mbele Kisumu cha ok wabiyie gima kamano. Obuya be opposition nigi adieri moro ka giwacho ni nitiere nyinge moko manomedi medo nomedi kendo jita nyinga uchie to be mano nyiso ni koro ka orier Jakom gi commissioners to duoko mar yiero nyalo pogore nikech nyinge mar joma yier. Gima da penji mokwongo nyinge manomedgi benegi bedo vetted. Vetting in the team in parliament or interviewed. Yeah, interviewed, yeah. Were they interviewed? They were not. They were not interviewed. To kana gibedo interviewed to negi meet the qualifications. You understand? To penje ni nomedi nango Obuya.
Gejito ne ntiere mia gi wiye. Mano ka ji nitie mia gi wiye mano timo application kata ji 1,000 jo Kenya ng'eny. Nikech an gi in ok wang'eyo ni jo Kenya di mano timo ang'o. Mano timo application. Tadi mano bedo shortlisted for the first interview. You understand? Jo kaka nochamo muma kama the komi omiyo gi muma mar bedo gi mbi mar goyo kogono. Jo Kenya kuom list number 1 nyaka ka en jo Kenya milion 1 mano timo application. Ananeno ni sani nikech gini ka jo Kenya joko neno in their wisdom. I am not sure whether what allegation miwacho ni en adier or true. To kapo ni en adier to ok gi violate sheria mora mora mar approve mar yiero. Then apara no amigi benefit of doubt. To yiero however owadwa ne wacho ka en gima tek mawinjo ko wacho maduong'. Owacho ni owinjo ni Asanur achiel kuom nying mantie kacha ni en wat achiel kuom onyomo nyamingi mheshimiwa machiel kuom jaodiem. Adwa mana wacho ni namba 1 kapo ni Asanur ni boja Kenya to Asanur ni bende no meet qualifications midwaro mar bedo commissioner. Iwinja tadwa chaka penje to gi joma moko mapingo ni to chik mar yiero IEBC be owacho ni ka watni moro nitie nikech we are related to everybody somehow. Ka watni moro nitiere ma ja siasa to kik itim application. To kama po ni mano onge kapo ni mano onge to dago ni jakom PPA gi luoro mang'eny gi bolruok ni Asanur en ja Kenya commit qualifications go wawe kik watam ja Kenya mora mora mo meet qualifications makatibu yiene mar compete fairly through a process mondo yudi lemo mora mora Kenya ka. Ine wuya ka koro wadhi kodi yiero ting'eni ng'ama dhi ng'ado buchwa en owadwa. Ngeno owadwa ni osewacho ka ni yiero no. Owadwa ni osewacho ka ni tie gi miluongo ni precedences mano sebedo set. Ni chien kacha ne gi yiero Kivitu. Chien kacha ne gi yiero Swago. You understand? To still meaning there is independence. Makata ka anobuya ne abedo privilege no wadwa ni emotemango emo yiero bidi duol kacha. Iwinja to kare odhi kodo jo kacha to koro gipogore koro ng'eyo the rule of law. Katiba wacho nang'o kaka yiero bedo conducted. Okay. Ondiek dinen commissioners ko sen jo pinye ma yiero ng'ato. Okay, number 1 chik mar yiero jok mabedo commissioners a commission mar IEBC obedo set gi miluongo ni IEBC Act. Ema wacho section 7 ma wacho process mowinjo bed ni jogi panel bedo go constituted, then panel niendi ema issue invitation mar application mar jok madwani mondo ogwelgi. Then gima funny ka mobuya dwa wacho ni en ni ji auchiel manyingi no medigi ne oko apply kata mondo bedi commission. Number 1 they didn't apply. Gimo miyo dhi okolgi mogwelgi mochokgi modhurgi ne gi panel mondo otim ne gi interview onge ng'ama ong'eyo. Number 2 adwa penjo sama go point of order adwa penjo buya ni most practical example and joka nyanam neno kata joma baby neno nikech wa dala chiel e gino buya no wadwa kwa bigwere any time wanwa bi modify ideology gi to kwa were nikech ruon menwa wadere ruon menwa tadwa penje ni sama ne wapiem kodi e UDA cha yes kane pokana wuon aweyo mondo ine mibed jakom dine kel ng'at mar adek mabede piem kodwa ka endo no kodhi through process mar chulo 20,000 mane wachul kodi cha yes dini yiene dino Kenya yiene basically dino Kenya yiene osoe giero ni duokori ine no chulo 20,000 mane wachulo hocha wadwa ene machalo kaka application to joma notero application nokalo 1,000 e Kenya ka joma notero application mabedo jakom ne ji 300 gi ne ji 37 manotero application mar bedo jakom nikech ji noluoro nikech gini ji thoe be ji oluore koro ji watere mano apply then joma nobedo shortlisted were known. Jogi were not in the list of shortlisted people. Ere kaka kata na contract samiro chiwo jaduong' Obuya
ng'ama a contractor maonge samotim tender opening onge kako nyalo donjo e contract ka emo mi apenji ondiek ni kata bed mani otime kaka iwacho no nikech adier nyinge to nwaneno ka nomedi mano to adier kata bed mani otime kaka iwacho no commissioners gi ema yiero joma chung koso jopiny ema dhi yiero nikech kata bed mani omiya ni koro ane jakom mar duol to ka jopiny oyieri to dong pod in ema idonjo. Koro adwa keli thoro wach riwruok mar Raila gi William Ruto ochwanyo jo Kenya ma kata Oburu Odinga ma bet chairman mar IEBC jogi dhi yombi. William Ruto idhi yombi ma kata kawo Mubuya mosiepan emoket chairman mar IEBC duoko dhi wuok ma ok gidhi nyalo bagnigo. To magi mani fwenyo karango nikech kata in iwuon ne UDA. Iwinjo nyaka machiegni kaka iwuok. No, let me tell you Trevor, an wach UDA kata kupenja anyalo ng'iyo jo kanyaname wange ma wachnegi niya sama ne Obuya gini oko believe ni PDP ni nyalanje piny luo ka wan go kotho bado nalande gima nomiyo adwaro ni mondo nwabed gi thuolo mar yiero jotelo mwadwaro. Iwinjo ok Raila odhi obedo kod jogege i club members gi to miyowa kaka nyagi miyowa direct ticket wuod mani MPs te aboro ma wan go Homa Bay County direct ticket ni governors wagi direct ticket ichuna kidero to wene wanga kaja gi thuon modagi iketo magwanga mano winjo bedo governor koro bedo deputy governor nikech ng'ato dwaro. This is what I was saying and samane Raila kane Raymond Molo luongo wago Obuya to nodhi e UDA chon mokwongo na matin but an sama an ok nadhi e UDA an kata William Ruto nokagone kura an ago kura ne Raila Odinga to sama nomiyo wadwa ma Raymond Omolo tich mar PS ne nyaka wabed gi kwan mar kura mane wanyalo timo ang'o wanyalo support go president nikech koro miyo wadwa tich wadwa komiti chan kendo kata sama wuoyo kuomini kasama wacho kodini owadwa ma Raymond pod support tije mar bedo PS no togi kuo because en wadwa gima jowa chamo kucho jogewa but adwa wacho ni niya sama nachako lando UDA ka wan go Buya gene nalando mondo mi wabed niya ka jo ODM ka obiro malo ji to UDA nyalo bedo gi jotelo mwadwaro to sani koro ing'eni nywandruok mobedo ni neno ko Oburu Odinga nowacho maler ni giwinjore gi jo UDA kendo anyalo mi kopi ni jo UDA koro ok dhi chungo candidate ma kata kong'ondo were kacha manong'ondo thoch ni ja UDA ok nyal chung'ie. An koro bane ujinga moka adwaro ni mondo joluo bed thuolo anja no Obuya iromo bedo mbunge to Raila to bimiyo tiko ibi miya jok moko mofel ka nikech kwaya masters gi mistress ge magiere ing'e nade to poko kwayo to dongo se tuo ni tiko nyadi chia nyocho tuo ne mo tuo ne Kabuya nyocho chungo etiero Obuya ni ka ubro wacho tuo ne nyocho tuo no tiko ngere na member of UDA kanya nyocho timo chungi independent Obuya to poko bare ya no Obuya no way UDA modi chungi independent from independent e modi odonje UDA sani en ja UDA anyocha sewe UDA nikech nawacho niya ka Raila Odinga osewinjore gi William Ruto nikech adieri gimomiyo William Ruto Raila nodhi oriwore gi William Ruto ok nodwa konyo William Ruto ineno kotamore ni en onge sirikandno tiende niya nodwaro ni mondo di William Ruto mondo kik William Ruto UDA ne mane wadhigo mane wateko wago Nyanza cha emani ilorone sani o succeed loro ne neno ka wango chung molando kong'ono ni ko kinja ODM kik neni ka adieri no ko ne ng'ato no wacho mana ni PM kindi ODM gi UDA ema kik bedi nikech mane gima no wacho kendo noduogo lero no nyaka oduogo lero mana ko yudo kokelo makosa no dhi kong'ono wabedo ma wacho adier ma TV ma jite neno nyaka joma bedo winji sama ne wango tero ywak kong'ono mane gidhi giboro ywak gi no wacho ni PM ema ok gidwaro no wacho ni stronghold mar no wacho ni kik wawinji giboro ni jo no Obuya ja Homa Bay no wacho nango wacho adier mana wacho nachiwo nyaka statement ma basi number one dig below on the spur of the moment what was the motive angoma no push governor mami wacho mana and personally apparently nenegi both of which apparently no se clarify no lero statement so abro me a benefit of doubt another thing one kaka UDA we are very organized and we have a serious presence in Homa Bay County and beyond however gimabro nyisi ni wan wabedo guided gi party leader marwa to party leader marwa UDA ka
bende wan gi independence as party stakeholders. So party leadership bende biro guide wa also in consultation ge stakeholders at the grassroots level kwang'eyo dynamics mar kaka Kenya timalo to gi kaka grassroots timalo. Omiyo an adawacho independently ni an sani ok anyal chiko ODM kaka tiyo. Ok anyal chiko PPA Progress Plus Party Alliance kaka tiyo. Emane kabi nkech Kenya riwo wata regional riwo en kaka koro wa constituency achiel county achiel to waduto wanonage. Wanyalo mawacho ni as much as we are competing to pend chik mar piem wacho nang'o iwinja e Kenya ka to mano ero emwadhi luwo. Modong' machielo en niya ni to jothurwa bende oyie kod PPA boyie kod candidate mare boyie kod UDA to boyie kod candidate for specific seat mar ja UDA no kata mana ja UDA gi chama mamoko nyaka independent ni ponitie thurwa. Omiyo adwa wacho authoritative ni ok adwa speculate ni based on statement ma is purely on spur of the moment ni samoro jatelo no lose jatelo musiepe ne kata kineno dengo modengo godo ne en ng'ama odengo kaluwore kod chalo gima nitiere ne gi joma notiyo kanyakla. Koro ng'ama oywago osiepe ne koywago to pok en gi both moro kaluwore gi emotions to bendo selero mokwayo ng'uono mowacho ni ma ok gima nami. Omiyo I will not speculate ok abi wuoyo ne jo ODM. Adwa wacho an ok aluor in ibiro wuoyo ne PPA tabi wuoyo ne UDA. Gima wacho ne on behalf of UDA fraternity ne wan ok waluor nikech onyuolo Homa Bay. We are citizens by birth and residence ma Homa Bay County. Ng'ama biro pimonwa muya onge. As long as gimoro amora watimo kaluwore kod pend chik marito Kenya. Okay. Napenji Trevor. Ang'eno buya to ng'ama thuon. En ania nikech okodwa bedo kantankara. Koro obedo precise. Obedo gi dikruok. Dikruok ni mainyo pile. Misiki ni ania ni dhiang' e lach. Kose mayo tiko. Gimi dhi yobe ni dhiang' e lach. Kato mi tug dhiang' itimo gang'o adwa. Oporo tiyo go. Tiende dia jaluo buya. Adwa wacho the honest truth. Kopo ni wadwa face facts. Gladys Wanga nyocho timo makosa. Ok inyal go kokelie then indiko nwa barua privately ni kwa wang'uono ori wacho ni ji obed gi kwe. That was wrong. No winjo apologize even Saliel kacha. No winjo Samiko mondo jato wacho ni joka mana wacho wach manokiera na jatendu ye ung'uona arwako ji te. To gimomiyo no girwako ji te ka nyaka magwanga pesa ne nodwokne. Kisolo liel tiduoko pesa mago deputy governor. Then suddenly weche moko wuok mago kadwa donje. Homa Bay County and yien was amoro wadok match to Homa Bay County. Gejadwa wacho kumwa wuoke. Kako ganda nyaka wawinjire ni jokama. Makoso sebedo and I will forgive Gladys kaka jatenda because then governor na. I will forgive her. But the truth madwa wacho ne Gladys and I will say it Trevor kata chunyalo chwanyo jomoko. The truth enia Gladys gini negotiation gi winjruok magitimo gi government mar UDA nyaka gibed honest. Gin dishonest. Number 1 nyaka gibed gi UDA piny gi nyisgi niya gimomiyo nyocho wadonjo UDA uni e ginene e broad based uni en UDA ni chando wa okwadwar. And nyochi neno gino chieng' liel mani iko ka koyo pien. Okay. Ni neno ka wach UDA nok dwa winji manyako buya majakom mar county mangima ma UDA nok nyami thuolo mosji ka koyo pien. Simply because gidwa neno gudu mayelo. Macha is lack of democratic space. Okay. And then I don't know do get the more we don't go and back again. No, mara IEBC. IEBC ni ema di miyo wajotelo mabogasi. Ema miyo nyaka wayeye wa wachgi. Nikeche jodala wadwa winjo mfak wacha IEBC no jodala okiakara okwachu kata mang'eny gima gidwa winjo enia be wadhi yudo jotelo mawang'i dhi tiyonwa bwadhi yudo jotelo mok dhi beto wa gi beti bwadhi yudo jotelo mok dhi choko anyuondgi ema biro ndiko kaka Kisumu pongo mabecha Gladys ondiko nyaka weini ne sirikal mar governor mar government mar Homa Bay and evidence I'm saying it and I'll say it
okwa bibedo gi government wa maro mabei mar turwa to savo yo Kisumo will not work. And then I'm saying it categorically. Anasa ne wawuok mager. Kendo wadwa nyiso governor Gladys, shape up or shape out. Okay. Yero to bro biro higa mar 2020 wabro neno. Gimo mi yombe is this. Inidhi chungo mabe. Don't worry. Is a national inise wacho ni chung president wadwoge wacho mar IEBC ka kae madwa na bede mae madwa na bede IEBC ni obuya gima penjo machiel ka indien niya kose or jogi ne de dual mantiere parliament mondo mi yiergi commissioners gi ema dhi ng'iyo kaka yiero dhi bedo kosen jok piny koso gini nena pach ng'ato ka ng'ato neno ng'ato kaka ng'ato neno buya to kono buya ni chalo ng'ama ok dhi bedo jakora ing'e gima dongere luongo ni perception gini na dieri kosen nena pach gima nyaka wa agree ni katiba ma Kenya is functional one gi the new constitution ma 2010 it is very clear ni nitie stages mar timo yiero Number chiel walo panel ma yiero jogo madhi tayo yiero owene ker to ng'ama kuongo jogo en mana justice chief justice men judiciary nyinge gi chaka dok mobe kose yier to gibedo gazetted ka gisebedo gazetted to gi invite jo Kenya oro interest margi ka giseng'eyo to jogi go jogi kogno ka gisego kogno to giyiero the top cream to gi forward ni ker nigi advisors mane nikech mano mbi makatibo miye kaso kaw gigi kaso koro iduoko ne od bura another arm of the government gini pokocho od bura bedo set en Mei 26 magi dhi bede idhi go gi kogno koro mugi koro giwacho niya ker jogi od bura nigi independence jok muyiero nwagi wakaw gite kata wakaw jariyo kata wa reject gite kata wakaw ng'atadi achiel dogu tim manyien omiyo dawa akwa politely ni wa respect institutions and independence mag institutions magwa ma ogik kendo adawacho niya yiero nyaka tim to yiero nyaka tim mana gi IEBC to IEBC nyaka bed formed kalore kaka katibo wacho nikech an obuya kata wado marego mochung' ker ni ok onyal chung' ker mogo kura kende moyierre kende molandre kende mane momiyo an adwa miyo gi the institutions magwa adwa miyo gi a benefit of doubt adwa mana lamo ni process ni orum maber mondo jogo bed gazetted mondo jok mara tich gi osebed mane jotende gi ne giyiero 2022 to nonindo from MCA to the Senate level. Mapoko yudo representation for such a long time. Mondo yudra tero margi. Mondo gichak no giba election. Wachage kasipol. Mondo wange wanewede kaka jo UDA. Nito wasitie kasipol marom nade. Gimomi apenjo ni to kane kuduoka go malere niya. Ang'o manyalo timore mondo mi jopiny oyuda diere gi commissioners meka IEBC. Nikech kata bed mani Hassan Nur miwachono. Ero koro sani jailak dwani jogol gimomino ni memoranda. Ero ndie kotero memoranda maro koni maendie en wat achiel kuom joma jochung' e ODM. Kata bed mana no gole koro dhi yie ni IEBC ni ber obuya bro wacha dieri nikech tich ma en go kasani en mar bomo wach nikech o support serikal bomo wach man ere kaka bomo miriambo na mano miriambo en mane penjo ni otame duoko koro wadwok ni penjo ni ka bomo wach namba chiel pend chik namba 7 Weri section 7 ma wacho man loso panel cha. Koro katiba mar Kenya namba 7. Sura mar 7 wacho tich mar jakom mar IEBC. Omiyo jakom mar IEBC tije ariyo. An gini emosenyo omiyo waseyuak kako ganda iga madonjo iga maluoro nikeche tich mokwongo mar jakom mar IEBC en bedo jawach e law commission. En mochiwo ripode duto te kaluore gi gigo eko ma commission timo matich maduong' mar commission en gik moko ariyo namba 1 pogo kieo to gi mar ariyo tayo yiero miluongo ni general election kaluore gi katiba marwa e article mare mar 136 ma wacho ni biro tim yiero to 142 ma wacho ni general election ibiro tim then tich machielo maduong' madwa mosehinyowa en ni en returning officer mar national
returning officer en ng'ama declare the winner. Raila oseyombo nyadi nuoya to wasebedo gi mistake aila koro mineno mwaneno to ok dwa wachgi ibiro bomgi kako buya dwani wabomgi ni then ka gika at the right time makoro an ondiekni for example or Maliba for example or ng'ama owinjo bedi telo ne Kenya osedhiyo yombo to returning officer ma fake ma William Ruto yiero kende ni biro dhi to lando ng'ama odwaro ma en ng'ama noyiero. Koro in gi shida gi Hassan Nur ben commissioner koso ethecon ben japo. Nyocha wan gi chere rafo. Commission manyocha oketo William Ruto telo. Mane wawacho ni oyaw saba. Noketo William Ruto to ne gin ji ang'wen koni kor Raila to ji adek kocha kor William Ruto. Ibiro yudo ni ji abiriyo gi ne decision margi jang'wen gi decision margi what's not important. What is important and gima jakom cha nolando. Manyiso ni mondo wabed sure ni wadhi yudo yiero makare mondo wabed gi ng'ama jopiny odhiyogo ne kura nyaka wago kogno jogi properly. To ka sami kelo ng'ato manyocha ok apply kata mondo miye tijni bas ok obedo kata short listed mondo odhi omiye tijni then nying gi ikolo tichoko timedo kuma nying mang'eny no terie. It's not fair. Ng'ano ma wach mana mari donate na mana matin wach mari mana kama iwacho Wene mondo buya adhi biro iri. Point of information. Adhi biro iri. Point of information. Ondiek ng'ano ma inyalo yier mondo bed jakom mar IEBC ma jo Kenya dhi. Ng'ama inyalo yier mondo bed jakom mar IEBC en ng'ano mokwongo okelo kwayo mare mondo obi yiere kaka jakom. Ma jogi teno kelo. Namba 2 obed jakom ma ogo kogno to king'iyo kata kaka yamo ne kudho. Ng'ama ineno ni ano kadwa fault. By the way, okiwinjo ka fault jakom moyier. Ige jakom en ng'at achiel. But the challenge ma wan go any commissioners have duties. To ka duties gigi are already compromised, gibedo gi related gi jogi. An ng'ama nigi party madhi chungi presidential candidate. Anya ka wuo. Tingeno buya party gi emoyiero jogi. Koro nyako pak gi. Koro unu dhi court koso dete mwanango. Mana assumption. Idi jela kosa ni udugo wachi. Ne wandiko barua chieng' tarik 18 last month. Kaka Progress Plus Alliance kenda nyalo mide copy. Mondo ing'e ni ne wawacho ne gi kwa nyiso gi niya jok ma umedo nying gi ka waneno gi a list madhi bedo maduong' midhi bedo nominated to wadhi oppose that process. Wadhi make us wadhi temo mondo wa stop parliament from vetting them. But one parliament mais kaki ng'eno. Okay. Koro okwan gi sure ni wadhi bedo but the gimaduong' ugi Trevor. Kiki ketu wabudhe mbaka IEBC ahinya to jothuru ahinyore ibeto gi beti. Ok wabibire Ramogi kani wadwa wacho mana wach IEBC to jowa to onge lwetgi jomoko onge lwetgi to ilu gidu oliso ndiye nikech ngini seche moko weche mag police mag dir police kasa maru wach mar joma gore ubi chopo to bro luongi sani pod adwa medo no wadwa ni achiel ok inyal bedo jatugo ma kokel referee koken udwayo kedwatni ionge gi soft spot kuome tipingo kokel referee ni amana kaka koket mano tugo ok nya dhi mbele nikech tugo to nyaka bedi te tugo ka nyaka bede gi namba 1 gi namba 2 gima da nyiso wadwa ni aneno ka en gi owacho gimoro kama very important to chiwo reference gi yiero ma 2022 mo wacho ni Cherera fo kod jakom mo wacho ni ng'ama duong' owadu ndiko wacho kaka potential presidential candidate ni ng'ama duong' man gi mbi kacha mar lendo en jakom ni jok mamoko ka to ok important ahinya to kendo chako wacho ka ni en kendo ng'at moyier jakom mar duol mar IEBC cha ma obiro propose cha ni onge wach owe mana kanyo nikech odwa chung' en gi interest at national politics to se wacho ka it's on record kama shimiwa majakom mar PPA owacho ka niya ni ji ang'wen ka onge gi mbi ng'ama nigi mbi en jakom it is also on record ka a few minutes ago ko wacho ka ni en wuon onge gi problem gi ng'ama obedo propose kaka jakom sani
adwa nyise ni kako socho nungi kode problem to ngane ngama nigi mbi malande in a point of order would Gani bwa koro gene katwago koko machal nade kata jadugo ndiek idh mana godo mamo chako chikre nyaka godo wire adwa nyise ni ok wanyal change processes mag yiero joma taa bura kod yiero joma tayo yiero ok wanyal change to wan gi timeline mabendo odeko onego bed ni jogi yiero within a specific time frame mondo mi wachak timo by elections mondo wa prepare the next phase mwadwa no adhiye ni to Kenya be wan gi pesa mar timo by elections pesa ni wuok kanye be wan gi pesa how prepared are we financially mar timo the general election mar 2027 mane mene wuoye kaka citizens mondo en kaka jakom mar bura mar PPA onego beni obedo ni gicho setim ochak popularize kaka ncho konyo popularize UDA Kenya gi Homa Bay and beyond ochak lando chama ni mondo chak biyo ya office Homa Bay gidala gi ochak kibi to biro Kindu town to Homa Bay kato dhi Kisumu to biro Nairobi kaka no se ya Kitengela mondo ya chama ne chama mondo landi mondo ous agenda mare gi modhi timo ne jo Kenya monego ousi ok goji ngum kon gi kon Ose kongo wacho ni ker ma sani ok dhi yie. No Trevor. Higa mar 2027. Yedwa miyo buya time koso jo sirikal conspire gi. I need to correct buya matin. Ageno jo piny neno wa. Ageno ni giluwa. Wacho na onge gi jakom, aonge gi problem gi jakom. On one ground ni en nyinge nyonge nyinga uchiel mano medi legally ka. Gimoro mwatimo in law jaduong' Mbui wacho niya the result is as good as the process ka wan gi result ma is bad nyiso ka wan gi the process ma is bad nyiso ni the result will be bad ka wan gi process mar yiero commissioners mag IEBC mowinjo dik barua mondo dhi gibed shortlisted obinjo bed shortlisted mondo mitergi interview owinjo gibed interviewed mondo ng'i ka giromo. To these are people moko kalo stages ariyo. Nyathi nyaka nyuol eko wuothi. Nyathi nyaka lagi eko wuothi. Kiwinjo nyathi monyuol ka wuotho mano gath mano nyaka jipenjre. Koro manga manyinge oko ndiko kata bwero wono dwaro tijini. Idhi ichune from nowhere ni ter nyigi kucho. Idhi interview. Mane ma an go gi issue. Ok wanyal trivialize these things. And ma gima wasebedo kwa koso kako ganda ni samane kivitu issues were coming up. Nejo oko ka time mondo cheko ni kivitu sama ne IPPG mane the form IEBC gine IEC marocha mar kivitu then kwa bire IEBC wabero gi saka sana kivitu den ECK ma ECK kwa biro IEC mar isaka sana jowane oko chako raise important questions muno na risk and marade ka jowo chako dhi e mar kivu mar Chebukati jakom mane koru ywak no mani ema no wacho ni anoka duogi ire no maya okinya wacho no kidhi duogo ir jino mai to kibedo sure ni process madhi mai ni ok protect anoka dwana bia wade joluoni na kelo PPA to mawa adwani at least awana donje coalition gi chama moro to wadhi wayudo ma ok no mawa nikech momiya penjo ni ang'o momiyo IEBC ni ifome gi joma noko apply kata that said and done Trevor an gima duong' man go wabiro dhi e piem an target na ni mwalo piny thurwa ku nikech shitwa ni dala shitwa ok ni Nairobi ka shitwa maduong' en ni dala maka wan gi MCA moyier maber manyalo ng'iyo ni to mwandu wa itiyogo nade ka wan gi MP manyalo ng'iyo ni mwandu wa itiyogo nade ka wan gi governors wa ma pesa wa moternwa gi inyalo tigo governor mwa uyiero kendo o governor ma ng'ato dhi oyieronwa to dhuronwa kanyo koro kata nyono tiendu kako nyono tiendwa sani gi governors wa gi to ok wawuo ni wira omiwa godo gi jok mwa trust mugi baso betray wa trust an mai gima dwa wacho ni IEBC kata waket ma commissioners go
chairman mar IEBC ok bilando governor Homa Bay, ibiro rande gi returning officer ma Homa Bay. Nyiso ni IEBC is a system from the top to the bottom. Nyaka wangi, and then wangi our democratic state, Article 38. Wabeni wangi thuolo mbuya mineno ni buya injo ODM ok nyamiuti kanu woyo kenda nuonya aja UDA buya aja UDA aja UDA ago midwa ni UDA momiyo ticket aja UDA aja koma UDA ma be ka we watch na angeno ja UDA ta wacho ni jo ODM ok nyamiuti ko to samo se bedo declare gi chairman mar ODM ni macha zone mar ODM obro dhi kure go tiko UDA obro yudo gang gima temo wacho buya wabedu thuolo mana kaka nyocha wakwari chieng' cha e platform ka an kaka Lundiek ater chamba ni ne jopiny mondo mi kanya kacha Trevor dwa chungi chama nani to ayudo ka ging'eny amiyo gi thuolo mondo gidhi e nomination to basa ayudo ng'ama jopiny dwa nominate basa tero nyinge IEBC kaka jachama mondo yiere obuya ka dwa chungi UDA jo UDA be ng'eny nyalo dwaro mang'eny jo UDA timo nomination to bas imiyo buya ka jopiny oyiere an ka ni yiera MCA jomoko samosoko ga wang'ani ando ODM nomiyo otiko Trevor an odo ngane Peter Doyo ne returning officer nogo kura e 21 polling stations makibiri ward mokwan kura motieki ma result no bedo declared kandiege ma namba to mane nyakwa jotingi no yie na yombe to mana nikech wabunge magwa moko mane ok dwara ila sechika no dhi omanyo wiper through adipo mane oseyomb gi wiper no kelo ja wiper mondo chung koda ok ni ne ok ayombe nomination na yombe nomination gi kura 3,000 gi 700 out of kura 6,000 gi 100 manogo nikech ne wanjo chung mang'eny. That is what I'm praying for. An kata jo ODM go ne dwa miya direct ticket. Monica Molo nokono mose Gerald Otieno Kajwang'. Wetem neno ne jothurwa mondo giwinji. Ne Monica Molo kono Gerald Otieno Kajwang' mondo miya direct ticket. Kotera sarena iri jakom. Akono jakom ni please. We are the nomination, kata nomination limitimo bang a short period of time. To we are the nomination, nikech kemiya otiko to jogi biro wacho ni idwa chun gi koda tibiro yomba. Wiper ne tek, but na yombo nikech jo Kibiri ne dwa miya kura. Jaduong' Obuya. Wayie uru an gi lemba manomiya dhi e PDP, mamene omiya join UDA. Anok na join UDA na dwa support William Ruto. No. An adhi konyo wadwa mar Raymond mondo mi wabed gi thuolo mar yawo demokrasia. To ineno ka koro odiu ma unogi gi munya wacho magara liel sani okudhiye utie kone tigulo number 1 odo no wacho ni na dhi liend Mrs. Koyo tama wuoyo no ne wan kudi ndege no yomba wadhi ndege modhiambo chieng' Friday no ne ok ayudo space ma chope liel to nabi on Sunday madhi machung' e liel mar ariyo penjo ma nigi mbi kende nilo ni swala utata swala nyeti adwaro ni wawuoye ka article 118 B section 7 is very clear on the selection panel and approval mar the National Assembly nyinge ma obedo forwarded to them mane madona wadwa ne kaka ngamosomo check ni to kajo ero emwang'ie ni to the legislature iwinja article 118 cha B7 bege betime kaka katiba wacho kamano ero kobe otimore ben kanyo ero emwadhu abede ni this is contentious wadwa challenge ok gitime gi violate the law machielo madanyiso wadwa Mada iso wadwa ni nitie gimiluongo ni precedences mosebedo set mbele ka owacho gimoro ni wach zoning mano gin patch jo ODM and their right mar golo paro un patch wen to ni adwa nyisi ni precedences chien ka 2022 ka ne nitiere coalition mar Azimio, ODM and other affiliated parties na neno in the case of Nairobi ka na neno ka no jo ODM no kwayo jo Jubilee kwayo ni kakarwa but still they ended up fielding candidates independently one time the case of Embakasi West Embakasi West manager ODM field candidate ja UDA field candidate ja Jubilee field candidate one time kod stare ma the same no timore one time gikundi ma jo ODM no field ja Jubilee field dog jo Jubilee no yombo kundi ariyo e Nairobi ka mana omiadwa nyise ni kata mana thurwa kucho
nitie joma nochung' gi party moko matindo ma wa affiliated gi Azimio. Okay. Wan bende, the most important thing ma donyisika. Ni wan gi a structure of governance in UDA in Homa Bay County. Kendo very soon kwatieko yiero mag other counties in Luo Nyanza. Wabiro the similar structure. Okay. Wabiro consult widely. Our party leadership will also guide us. Okay. But the majority, many stakeholders, wabiro ng'iyo ni katiba mar chama marwa wacho nang'o, mar yiero to mar Kenya wacho nang'o. Wadhi dhi yiero one in the case of Homa Bay. I want to inform him that we are very ready for any by-election. Yes. Even tomorrow. Get ready for Sadek dadikul biro.